Riwruok mar jopuonj NAT kod KUPPET dwaro mondo piny owacho chop singo mane gimiyo jopuonj e kinde kampen mar ndiko jopuonj maromo 58,000 ne hik omenda mokwongo. Maendi ne giwacho e kinde nyasi mar dhialo odiechieng' mar jopuonj e piny mangima ka gisundo duol mandiko jopuonj ma iluongo ni TSC bende mondo omed osara gi atamalo 60. Judith Mondi leronwa wachni. Okinyi mar tarik 5 jopuonj e piny Kenya kotelnegi kod jatatije e duol mandiko jopuonje pacho kae mano Nancy Masharia riwore kod jopuonje e piny mangima mar dhialo odiechieng' mar jopuonj. Odiechieng' ma thor wachne en ni bero weche somo chakore kod japuonj. Oti kode mar miyo jopuonj mohew 300 e pacho kae mich. Mich e sektas mopogore upogore mag somo. Saa zingine unafanya jambo na ujui ulimwengu unaangalia. Kwa hivyo ninapenda kushukuru sana tume ya walimu na pia ya region yangu ya Rift Valley na county yangu ya Elgeyo Marakwet kwa hii nafasi. Nimefurahi sana sababu hii ni tuzo ya mtu ambaye anajitolea, sababu nimejitolea. Wale watu wote ambao wako karibu na mimi wanajua mimi nimejitolea miaka yangu yote. Thuoloni bende riwruoge mopogore opogore mag jopuonje kuma oting'o NAT kod KUPPET otiyogo mar chwalo rem mokwako jopuonje ma pacho kae. Ma kuma oriwo sundo duol mondiko jopuonj mondo medgi osara kod atamalo 60. Teachers can only work if they are motivated and well paid. This has been proven through various research findings, and here we have already presented a proposal of 60% salary increment to teachers, regardless of the position of economy in the country. This is our presentation because this is our work. If I don't do that, then I shall have not worked. Where is the security of the teacher, and what are you remunerating teachers about? How can teachers teach in environments which are very uncomfortable? If you want us to transform education, we must be comfortable where we work. Jakoma riwruok mar jopuonj madongo mag skunde sekondar bende odhiro piny owacho e chopo singo mar ndiko jopuonje maromo 58,000 e hik omenda mokwongo kaka ne giriko gi singo e kinde campaigns. When Kenya Kwanza was launching its education charter, His Excellency the President did give me a signed copy of that charter. He promised that in the first financial year, he will employ half of the shortfall. I'll be looking forward, Your Excellency, for the first employment of the 58,000 teachers that you promised in that charter. Jatatije mar duol mandiko jopuonje pacho kae Nancy Masharia kata kamano kwayo horuok mar jopuonje kolero ni gisechako lalore kod piny owacho e ndiko jopuonje go. Consultations are ongoing with the presidency on teacher recruitment, and that we shall be giving progress on this as we go on. Be assured that the Kenyan teacher can only expect good things going forward. Kopogore kod mor mar yudo mich mopogore opogore e odiechieng'ni mar dhialo jopuonj, thothgi bende koro nigi ilo e kinde ma giloro higa kendo gidonji e higa manyien ma kalenda mar somo dhi dokie wang'e. Judith Mondi, Ramogi TV, Nairobi.